Janeno mar Lolwe TV, agero ni riyo maber kamora mora maintie, ma en thuolo machielo ma watudre kodi kendo kaendi e chenro niendi mar Ngima Mwandu. Luonga ni Ruth Ochungo, wagomba kotenre koda ngima wa wawegi. Kaendi wadhi wuoye wach mar ngima mar nyodo, kata mwadedo gi dho umbogo ni Maternal Health Care. Wan gi jalony e studio kaendi, amiye thuolo owach nyinge, gimotimo gi kama owuoke, kaeto bang'e noendo wachaka twak odiochieng' kawuono. Arwaki di machiegni. Erokamano Ruth, nyinga David Kowegi, an laktar mochung' ne weche nyuol gi mine mapek e Maristops Kenya. Kanye mtie? Kamano. Ing'eni mondo mi dhano bed ni wuotho piny ka, nitie kuma onego bed nochakore. To kaendi en kar nyuol. En ang'o ma ng'ama miyo kata nyako mayach onego bed ni ng'eyo samoro amora mosegamo remo? Samoro amora ma bed ni ng'ama miyo osegamo remo kata ng'ama nyako onego bed nochako klinik ne seche goeko maonge leo. Chako klinik chon nigi berne mang'eny. Onego bed ni ochako klinik seche go kaeto ibomiye kalenda kako obobedo kobiro e klinik. Kamano. Joma mine mang'eny osega ywak ga ni samoro ki idhi e klinik mokwongo ibo yudo kidwa ni oketi mondo idhi e klinik mang'eny kata ndalo mang'eny kapok inyuol. En thuolo marom nade kata didi monego bed ni ng'ama miyo dhi e klinik kaeto chopo sama okonyore? Sani wawacho ni onego bed ni ng'ama miyo kapok okonyore to onego bed nobiro e klinik madhi ding'wen. To kaluwore nikech dhano opogore, kaluwore gi hali mar ngima mare, onyalo biro kata diboro kapok okonyore. Diboro? Yeah. Koro klinik ne mokwongo chande, nitie kaka irange mokwongo, ikawo historia mare, kaka osebedo, then from there nitiere plan, chenro midhi miye kaluwore gi kaka onego bed ni koro obiro e klinik. Yeah. Awinjo kacho maber ni onego bed ni ng'ato biro ding'wen, jomoko bed nyalo nyaka diboro. Gin okenge mage manyalo miyo ng'ama miyo dhi e klinik nyaka ndalo aboro? Luwore, nitiere joma miyo ma gamo remo kata yari gin gi weche moko mathago tuoche moko machando dendgi. Koro joma miyo aina gi wajaluongo ga gi dho ngere ni high risk mothers. Jogo mantiere andaki. Kamano, erokamano Ruth. Yes. Koro kaluwore gi kit thieth magidhi yudo mondo mi gima wadwaro ga ma muhimu kabisa en ni mondo e wuodhni endi miyo bed mangima to nyathi bende mondo oyud mangima maonge midekre moro amora. Koro boluwore gi kaka hali ne chal, nikech sa asaya modhi e klinik nitie pim mitimone to nitie en bende wacho kako winjo gi kako dhi. Kamano. Mane makelo mondo mi odhi nyaka ndalo marom kamano? Ndio. Wantiere kaendi gi weche mag komo nyuol, weche mag geng'o nyuol. Iboyudo ni ng'ama miyo samoro nyo tiyo gi yo moro mar komo nyuol kuma marach ogamo remo. Kamano. Magi biro seche machal nade? Nitiere yore mopogore opogore mag komo nyuol. Nitiere yien mimuonyo, nitiere sindan, nitiere moko misoyo e del. Luwore gi sama noyude yedhe gieki. Yedhe mag komo nyuol gieki gikonyo geng'o gamo remo e sama ok dwar, nikech kaka gitiyo e del. To idhi yudo ka sana ma thoth ji gamo ga godo remo gin mimuonyo gieki. Kapo ni ng'ato nok muony yadhe kaka onego bed ni muonyo, to nitiere chance nonyalo gamo remo sama muonyo noendo, nikech nitie diere moko ma ochikore moko omuonyo yath. To bende kapok ochaki e yedhe gieki, gimokwongo ma muhimu kabisa en ni mondo nyaka laktar midhi ire
bed gadier ni seche goeko ionge ich to onge chance mora mora ni nyabedo ni in gi ich. Koro mago be nyaka bed makare kapok ichako yedhe mag komo nyuol gieki. Moko bende boluwore gi kaka yedhe gieki ikano. Nyayudo ka samoro maybe noko kan gi maber modhi affect teko mag yedhe gieki, then ng'ato nyalo gamo remo. Nitie yedhe moko machielo be maka ng'ato tiyo godo to duoko teko piny mag yedhe mag komo nyuol. Ka ng'ato poni tiyo gi yedhe mag ayaki, yedhe mag thiedho tuo mar fuolo mar TB, kata yedhe mag thiedho tuo mag goruok piny, luongo gi ni antidepressants. Koro yedhe aina goeko jo affect yedhe mag komo nyuol gieki. Ng'ato nyalo poko gamo remo kamano. Kaka jalony weche goeko mag ngima mar nyodo kata ngima mar ng'ama miyo seche moyach, gin pek mage ma joma mine kadhe seche goeko ma samoro ng'ato nitiere gi ng'ato yach kata gamo remo? Ng'enu jolony ikelo ni weche gi pile ka pile. Samoro mar ng'ama chielo nyalo pogore ng'ama chielo, but thoth gi gin pek mage ma joma mine kadhe? Kawang'iyo e Kenya marwa ka sani endi, pek mokwongo namba achiel en bedo gi nyalo mar dhi osiptal ma ng'ato chul pesa mondo mi onyuol e osiptal. Koro wayudo ka nitie mine makonyore e gwenge kata e dala nikech nok ginyal bedo gi pesa e od thieth notamogi. Lakini sirkal nigi mpango maber, nitiere gimiluongo ni Linda Mama, ichulo mana pesa matin to inyalo konyori e od thieth mora mora mar sirkal. Koro kanyo nitiere pek matin kidogo, omiyo nitie joma konyore dala to maendi osemedo kuom hinyruok kata seche moko lalo ngima mag mine. Kawang'iyo Kenya kae, kawang'iyo piny mangima, chiegni mine 60,000 matho higa ka higa e piny mangima. To pile pile piny mangima walalo chiegni mine 800 magiluwore gi nonro mosetim. Mano piny mangima kamano. To koduoge to kawaduoge e Kenya ka en mine madhi 362 kuom mine 100,000 mokonyore jolalo ngimagi. To koro gima hinyo ji sana sana en konyruok dala mok gichope e osiptal kuma ginyalo yude kony. Ang'eyo ni bedo gi ng'eyo en gima ber. Chien kacha winjo kiwuoyo wach mar Linda Mama. Idangi lere yo moro ma uyanga ne jalno ma samoro kong'e ni Linda Mama ni en ang'o, ang'o mokonyo? So Linda Mama en cover ma obedo en part of ichulo fee moro matin, to kisechule to nitiere kadi mimi. Ka in gi kadi ni endi tinyalo dhi e od thieth mora mora mar sirkal e piny kaendi to ikonyori e osiptal maonge pesa midhi kwayi kamano. Iso ni Linda Mama ni kisechulo pesa moro matis timi kadi koro inyalo konyori e od thieth moro mar sirkal. Kopogore gi konyruok no, be nitiere gik moko ma gikawo kata ka ting' mar nyathi kata ng'ama miyo kisekonyori, koso en mana dhi kar konyruok kacha kende? En dhi kar konyruok, to kaponi nitiere sasa misedhi e od konyruok, kaponi nitiere nyathi owuok to samoro nigi problem, nikech in e od konyruok, gibo kawo ting' mar gibo hakikisha ni nyathini niendi oyudo thieth kata oyudo thieth malong'o madwarore noendo. Kamano. Kaka ng'ama miyo,
gin pek made ma kadiponi aneno kaka ng'ama miyo mayach kata janeno mar Lolwe TV onene dendi onego bed ni nyise ni samoro ngimane ok ni kama ber odhi od thieth. Gin ranyisi mage? Nitie ranyisi mopogore opogore ka ng'ama miyo mayach ochako bedo gi wich bar, to en wich bar malanda mok komuonyo yath to dok piny to kendo pod duogo, mano bedo ga ranyisi mok ber. Seche moko ka ng'ama miyo fwenyo ni koro ok onyal neno maber, owinjo koneno mawiri wiri, odwa kata nopodhi, mano ok en ga ranyisi maber. Ka ng'ama miyo ochako winjo ka iye rame, in gi rem mar ich, ting'eni ndalo ni podi kai ok en ranyisi maber, onego bed ni idhi osiptal mondo ng'i. Kata kaponi ichako gamo remo to ing'e maber ni ndalo ni to podi mag konyruok, en ranyisi mok ber ichako neno remo kamano. En ranyisi maber, dwarore ni mondo idhi osiptal mondo ng'i. Kapo ni pi ochako wuok, nitie pi ma jageng'o ga nyathi sama ng'ama miyo pek, pi ochako wuok to ndalo ni podi, mano bok en ranyisi maber, onego bed ni idhi osiptal. Kaito kendo abo wacho ni kapo ni ng'ato winja ko dende ok ber, maybe winjo ka gimi tuo, mano ok ranyisi maber, onego bed ni idhi osiptal mondo rangi maber. Kamano. Ang'o manyalo kelo weche gite mar wang' malel, ng'ama miyo neno pi ka sa pok oromo, samoro ospot remo ka pok oromo, ang'o manyalo kelo weche machalo kamano? Sana sana wang' malel gi wich bar nyalo bedo ka blood pressure mar ng'ato idho bedo malo, to nitie joma miyo ma joyudo ga high blood pressure noendo mana sama gigamo ich noendo. To sa asaya ma mano osetimore, to ber ka ng'ama miyo dhi osiptal mondo blood pressure niende obed othiedhi gi yedhe mathiedho blood pressure. Kech kapo nok othiedhe to gini nyalo affect miyo wuon, nyalo miyo chak gamo remo ka ndalo ne podi, nyalo miyo biero wuog. Wadoga ni chini matin. Nyalo miyo ng'ama miyo gam remo ka ndalo ne podi, kos nyalo miyo chak nyathi wuog ka ndalo podi. Nyamiyo nyathi wuog ka ndalo ne podi, kata nyalo miyo remo chak wuok to nyathi tok wuogi to ndalo ne podi. Then nyalo miyo nyathi ok dong e ich e yo maber. Koro ng'ama miyo ting'o nyathi to kochopo chieng' mokonyore, to yudo ka nyathini en nyathi matin ma kata kilo ne pok oromo kilo 2.5 kamano. Koro kendo onyalo kelo weche mang'eny, kata sama ng'ama miyo dono konre noendo, nyalo miyo ng'ama miyo bedo gi tuo machalo mar ndulme, ogore piny. Kamano. Kero kamano daktari. Kuro dhi mbele kaendi janeno mar Lolwe TV, wakawo mana yweyo matin kod duoka maendi, to mana ikwa wawego noendi. Ora ng'eni to nyathi sama pod en e ich, dongo mar onego bed ni chalo nade? Onego bed ni kotieko dweche marom nade to rom nade? Kotieko dweche wige marom nade to rom nade? Jalony dhi lero na kaendi, lumare Ruth Ochungo, med kete kanye, wakawo yweyo matin. Janeno mar Lolwe TV, haro kikiri ni machiegni, ma en tielo mar ariyo, cheno niendi, mar Ngima Mwandu. Odiochieng' ma kawuono wago mbaka kotenore koda ngima mar Nyodo, kata ma wadendo gi dho ombugu ni Maternal Health Care. Luonga ni Ruth Ochungo, kura dhi mbele kaendi gi twak, kendo wan kod jalony Migosi David Owegi, malero mathoth kotenore kod okenge monego bed ni joma mine wakawo sechego eko ma wasegawore. Mana gik mana wego daktari na wawe ni kod duka mar rangi ahinya. Nyathi onego bed ni dongo, nyathi madongo maber onego bed dongo e yo machalo nade. Kech wang'e ni sama miyo pek,
nyaka otiek ducho chiko. E ducho chiko ka endi wantie gi gik ma dho mbogo luongo ni trimesters. Nitie kopog gi didek. Onego bed ni nyathi madongo e yo makare. First trimester ne onego bed ni ok bedo gi kilo marom nade, second nyaka third. Dongo nyathi opog e trimesters adek kaka Ruth oselero noendo. To mondo mi wabed gadier ni nyathi dongo maber, tinde piny olony. Nitie gimiluongo ni ultrasound. En pim minyalo pim miyo mapek. So wa recommend ni mama mapek onego bed ni yudo ultrasound gi at least 2 kapok okonyore. Oyudo ultrasound gi 2 ka sama pok okonyore. A first trimester kaendi en ga the first 3 months mag pregnancy, mokwongo mag pregnancy gieki. Kaendi e ka nyathi chako dongo. Mae sama very critical kanyalo wacho gi kizungu, nikech mae sama organs mag fuonde mag dend ma muhimu chako dongo, machalo kaka obwongo, chuny, lungs, kamano. Mae sama fuonde gi kidonge, to en sama very monego bed ni mama mapek ni bedo very keen gi gimoro amora motimo in terms of chiemo mochamo, yedhe motiyo godo, nikech mae sama kaponi ng'ama miyo otiyo gi yedhe ma poni nyalo affect nyathi, to nyalo miyo onyuol nyathi ma ok ni kare, kata nyalo miyo ich owuon wuogi kapok ndalo ne oromo. Then trimester mar 2 en e kind dwe mar 3 ka nyaka dwe mar 6. Koro kar kaendi nyathi osechako dongo, ng'ama miyo nyalo winjo ka nyathi move e iye, and kawatimo ultrasound noendo to wanyalo neno kaka nyathi dongo, then wanyalo ng'eyo kaponi en nyathi madongo kare kata dongo mos, kata en nyathi maduong'. Ng'eyo nitie joma yudo nyithindo madongo be zaidi moloyo size makare. Then tiere trimester mogik en between dwe mar 6 ka gi dwe mar 9 ma miyo onego bed ni konyore. So kawa medo timo scanning niendi, to waneno kaka nyathi medo dongo kamano. Kuom hawi marach, ok en lemba, otim scanning kata ultrasound, to ni samoro nyathi nitiere gi ng'ukni kata ng'ikni moro e dende, ok odongo e yo makare, samoro nitie kata mana fuond dende maonge. Ka ikonyo nang'o? Kar kaendi boluwore gi condition ma nyathino nitiere, to gi kaponi gini nyalo kelo hinyruok ne ng'ama mama. Kaponi en ich manyalo kelo hinyruok ne ng'ama mama, to seche moko wan dakteche wajawacho gani mane samo onego bed ni warese ng'ama miyo to wawere gi nyathi, unfortunately. Kaponi koro ochopo kama koro nyalo dhi affect ng'ama miyo, ngima mar miyo, to wabodhi for ngima mar miyo, kaito moro cha wawere godo kamano. Iwacho ni nitiere yedhe moko ma samoro ka ng'ama miyo tiyo godo to nyalo keto ngimane kama rach. Kamano. Manyiso ni miyo mayach ok onego bed ni tho muonyo yath aoya e doge. Kamano. Gin yedhe mage ma samoro nyalo keto ngima mama kama rach, nikech gin samoro miyo en e gweng' kucha en dala, wich mbar moro goye matek, kata winjo kundinge moro lit, okawo samoro yath moro muonyo, ong'e ni yath muonyo ni samoro nyalo kelo ne pek kata chiedhnade machal nade. Kamano. Gin yedhe mage moko onego bed ni ng'ama miyo muonyo seche go eko?
Yedhe gi ng'eny. Thoth yedhe anya wacho ni more than 90% of the drugs ok gibeyo kitiyo kodgi sama ng'ama miyo pek. Ging'eny ma ok tang' achak wacho gi duto, lakini advice manyalo miyo joma miyo manoko kanyo mawinja sani endi manena sani, sa asaya kaponi ipek to kik inyiew yath, idhi nyiew yath e chemist moki iwacho hali mari, nikech thoth yedhe ma wamuonyo gi eki ok gin beyo ne nyathi ma pod oting' e ich. Koro advice manyalo chiwo en ni sa asaya ma ng'ama miyo pek, obed ni homa, obed wich bar, kapok idhi ikawo painkiller e chemist, to nyaka idhi kon ng'ama idhi nyiewo yath ire ni intro ichal kama endi, mondo mi kik mi yath manyalo hinyo nyathi. Anyalo wacho gi to nitie moko ma koka wacho to mana se mislead ji. Ng'ato bo wacho ni daktari nokowacho ma. Kamano. Kanya winji maber. Daktari wang'e ni miyo mayach onego bed ni obedo gi laktar mang'iye madhombo dendo ni gynecologist. Kamano. Ok ang'e ni e pinywa mar Kenya kaendi mondo mi ng'ama miyo yud gynecologist ma samoro nengo ne nyalo gike. Chalo nade? Gynecologists ntiere, gintiere e osiptende wa mag sirkal duto kochakore e sub-county hospitals kadhi malo. To neno gi ok tek. Sa asaya ma ng'ama miyo osechako clinic ne chande, kaka nawacho chande, ngima mar nyathi wachako gi geng'o, ngima mar mama gi nyathi wachako gi geng'o weche ma wanyalo geng'o manyalo miyo weche gi dhi marach. Koro sama mama osechako dhi e clinic chande, kaponi oyud ka en gi risk, to nyaka biore mondo ne gynecologist. Kama tiye Maristops Kenya ntiere gynecologists, and ntiere visits 2 kapok ng'ama miyo okonyore nyaka ne gynecologist diriyo. Kamano. To ka diponi samoro kineno gynecologist, nitiere pek moro? Nikech jomoko ok nyal afford, ok onyal nengo mar neno laktar mar ng'ama miyo seche moyach na samo nyabedo matek. Dipere nyalo biro gi onge pek moro. Ntie gima watimo ga sama ng'ama miyo biro e clinic ne kapok okonyore. Ntie gima waluongo ni risk assessment, lok na gi dholuo. Risk. Pek ma mondo wakuongo wang'iyo mama miyo niendi, wakawo historia mare, ing'iye, obedo examined physically. Pek monyalo bedo go e kinde moyach ni. Kamano. Koro ntiere dalili moko ma kawaseneno to wacho ni miyo niendi onyalo bedo gi risk. Okay, koro mind miyo mabedo monitored very closely. To miyo aina ni kobedo identified kata kaponi nene health center kata dispensary moro maonge gi gynecologist, to ntiere referral mechanisms ma tiyo godo. Mamiyo niendi bokoni, koro in kaponi idwa nyuol to nyaka idhi adhiya e county hospital kacha, kata nyuol e osiptal machal kamae, in ok inyal nyuol e dispensary nikech gik moko nyalo lokore kamano. Wang'e ni miyo mayach onego bed ni chiemo maber. Kamano. Kata kamano iyudo ni seche moko mama ugamo remo. To the moment moyude e ich ni, nyaka chieng' onyuol, en ng'ama tuore, en ng'ama ng'ogore, sama kata chiemo ok lwar e iye. Miya kira ni konyo nang'o?
Mano jatimre sama mama ogamo remo, del jabedo gi pogruok matin. Inyayudo ka nitie lokruok matin. Nitie joma koro kapon nohero chiemo ni yudo ka koro kodwar. To nitiere yedhe minyalo mi joma miyo mondo one omed appetite gi, mar ariyo ogeng' ng'ok mondo mi gichiem maber. To sa asaya ma ng'ama miyo chako clinic, ikawo ga kilo ne gi bor mare. Koro kilo gi bor ni endi miyowaga gimiluongo ni body mass index. Ka waseyudo kapo nitie ng'ama miyo ma mare ni piny mar 19, to obedo ga advised on chiemo, kit chiemo monego bed nochamo gi kilo monego bed ni oyudo e ndalo ma opek ni endi. Miyo inani onego bed ni yudo kilo, kata komedo kilo machop nyaka 12 to ok rach kamano. Kisang'en sama wuoyo kodi ni, nitiere ng'ama miyo moro mabe koro osegamore moro, lakini gima wuoyo ni chande. Gin kit chiemo mage monego bed nochamo mondo mi omed kilo midwaro? Kit chiemo ma ng'ama miyo onego bed ni chamo onego bed abeda balanced diet, man gi alot, proteins, vitamins, gi carbohydrates. Kit chiemo be ma ng'ama miyo onego bed ni koro temo were godo gin chiemo molos gi binzari, spices mang'eny. Nikech mago biro affect digestion mag ng'ama miyo. To chiema kawaida, chiemo ma balanced. Chiemo mochiel to beda mo kitungu nyanya gi chumbi maber kamano. Kik wamed madoido waketo ga. Madoido ga mondo odok piny matin nikech nitie problems ma jabiro ga sama mama pek mag digestion, ng'ato winjo ka dho chunye wang', bedo gi muya mang'eny, gas mang'eny koro Ano kasa chako ning'uno wang'e sama dwani mondo mawa kinde, kata kamano mbaka rando ka pod mesde. Ok ang'eyo ni mama ma onding'e ramo, pinyie ramo, to sane mar konyruok pok oromo. Inyalo miye ng'ado ni rieko yo machalo nade? Mama monego bed ni biro e osiptal mondo ong'iye, nikech piny ich maremo sana bedo ga kapo ni ng'ato oyudo infections ma piny kuro endo. To ok ber nikech nyalo miyo ng'ato konyre ka sane podi, ma ok ber ne ngima mar nyathi ma odhi yudo ni endi. Koro ber kobiro osiptal mondo range ka itimiye thieth kaluwore gi kako fweny nodhi mbele. Nitiere mine moko makata gone mbaka gi clinic sama osegamo rembo ok winjre ne. Ng'e kamera ni mondo iwuo kodgi advice ga. Joma mine nyalo wacho ni dhi e clinic ber mokalo. Sasa midhi e clinic sama ise gamo remo, sama idhi e clinic ni endi ema bong'eyore kaka kit ngimani gi kit nyathini dhi bedo. Kapo ni nitiere gimoro amora ma inyalo tim mopogore mondo mi yud nyathi mangima to in be ngimani odhi maber, mae sama decision ni bedo med. Koro owacho ga ni mondo mi wabed gi ngima makare onego bed ni wageng'o gik moko, to dhi e clinic ni endi en geng'o weche manyalo miyo ngima mar mama kata ngima mar nyathi kos bedo maber. Wachni mogik ma iweyo gwego jokanyana eno kasa so wachna mogik en ni mondo walanduru wach ne anyuolawa, osiepewa, ni mondo dhano chak konyore e osiptal. Anyalo wacho ni Maristops Kenya nigi branches 3 ma dhano nyalo konyore e Kenya ka. Nitie achiel Nairobi, Isili, machielo ni Mombasa, mar adek nitie Kisumu.
opposite Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Erokamano. Erokamano. Ikanyono janeno Lolwe TV, ageno watu wake makare, mai makela gik machiro chieng makawuono ni endi. Ageno puonjore kajo kanyana kaka oganda onagi. Luonga Ruth Ochungo, oriti masani, otude kendo Ngeso manyien e chenro mochako.